Ingeni seche moko police nyalo biro gan intelligence report. Maybe sama nyoso wacho onwang ta group moro ka organize itself. Koro mondo gi send, mondo gi chor luoro kuom ji, nyaka gi mak ngama nyowacho wachno. To gi da dhoge. To ka gineno ka da dhoge bedo matek, to chuno gi nsemo gi nyatere report. Gima adwa na wachi en ni jo madongo nyaka nge kaka gidhiel. Okinega Kalonzo kodhi kanyo, triwacho ni jo Azimio dhi. Tapani sama nyo dhi kanyo ko consult ka jakom. Oko consult ga the partners. Mangeche ne gima nyalo non tabu piny nyaka leadership ma piny ni. Why this? To mondo kik wadhi nyime kwa consult, wamiur bond, kinyo miye day moro duogo mondo tiek statement ne mondo dhi court. Iwinja. To sami so dhi kama chati koro Kalonzo gi chalbe gi provoke the serikal. You understand? And ingeni gimana jo kenjwa ni waero publisher is even gimoro matin. Bedo maduong maonge gimomeyo. Gini okunyo chopo kama Kalonzo dhi station. To kanyo odwa dhi. Okogochi ni DCI. To ngise na dwa biro neni. On a separate consultation. To the kajati ya ni gate. Ngeni tiyo sejimo kuma you lose credit kaki behave. Samo so the kajama koro dine wako. It does not add many okumi value kutamati. Manga osebedo vice president mapi. Oseche moko bo miye sympathy wang jope. Jopina no ni kori sande. An gima nyisi Joyce. Nitie joma dwara president in this country. Ma ok nyal yudo unless okalo mana through other people. Iwinjo kendo lak manga hap ngato be okumari. Mano be wapuonjre uri. Ini be nega mari. Hap ngato okumari. Ngato nyalo kalo kamoro ibungu moro tenje kuoko goye. Tidi kalo kanyo tidei. So hap ngato okumari. So gimwawinjire uru and bedo good discipline. I think ni Kalonzo kai of late nyas chako neno. Nyaka nye siasa mar DP donji Kalonzo behave as if na savior mar jogi. No, he cannot. Gimaji dwaro ka na solution. Gimwa dwaro ka na solution to nyako bed purposed well. Kata na Eugene is a lawyer and he has been a defense minister. Gimanyo timo nye giwe lawyer chadhi to give me advice. To gin ginyalo kwayo. Lawyer chema kodi to kwayo. No miyeura ne deputy and get message from Kalonzo or wacho no dwa neno DCI. So jemoko ngacha and something deeper ma Kalonzo as a lawyer ka yibedo go pay they will talk and agree. Nyakwa puonjire kaka wa consult at a certain level. Onge gimo hinda kaka Kalonzo from go president. Ko feel ni nti gimoro. To nyalo wuoyo president mondo open president to gimete mare ni do ngane no ko bro timo wakama to nyalo wito wakama kama. To gi consult the president be waja hey Kalonzo chogocho now there is a new thinking. Why don't we decide this way? There's a way on how leaders consult. Ingego mi awuo ne kama Joyce. En nyocha wadwa bedo careless bu pinyo dwa dhi. And you see when you see younger people talking the way they are talking, you don't know what they are doing. Tingeni younger people gisani kwa nyaga blame nikege ngage ni kam. Ginyetu ogusimba ina wa ilweta gi. Magi yudo ko pesa tanakia. Nena ne manyi ni sim. Teno yudo pesa kata anta kiabi kake yudo pesa. So these things why uru me I'm calling sobriety man leaders. And I think ni jo abende mawuo imbeleji nyakinge audience mi address ni chanade. Ingeni gini kakoro wanjo mosomo intelligence wabed pin Joyce tuntie kaka warangi neno ga samukelo pichi wijo wang Joyce. To waneno warango to crowd ma gane ni wuoyo go ni en crowd ma machua en crowd ma ko wuogo to nyalo ditongo ngato. You understand? There is a way on how we do this thing at the back room. Okay nani muamrok ti chajo ngato. Good countries mongeo ma do lead their country well. Nitie ngato moro bede gaga koko mabe onge gimo nyalo timo. It's just an entertainer. Koro gikiranga nyaka audience. So I would say ni it's a deterrence. Onya be a deterrence. Kita sani people ititi podi nyalowe. Free of charge. Even jeni mobro digo koko. No awareness. But I think ni leadership mapping, Jomar preparing kagi wacha ni an alternative government. That is not the best way to approach issues. Pokwa chopo kanyo, let them consult. Aya. Yes. Iwacho kanyo makare nyaka nadwan wakao yoyo marariyo etwak marwa mokuonge chenro mar pinyo kinyi makawuono nyakora Ramogi Ajwang med chwalo ote magi abobedo kasomogi bang yoyo mwakao gi sani kikidhi mabor.